Mana gimana tari beno wacho nikech kanyo kamano da kele iwacho ni apps kata weche ma tiyo gi lony manyasani gi bende mag nyayo weche makare mag pur kaluwore kod lokruok mar kor lwasi ni gigo duto nego bed ni keto kar kacha odiochieng' ma kawuono kaneno kaka puothe iloso puothe ipuro ji pitho ka ji komo ka chopo gigo to oganda golo cham opogore opogore jogi dwa ng'eyo ni kinde mage monego bed ni gitime gigi to gin gi lony ne diere koso lony ne mar jok moko nyalo bedo ni lony ma kama itiyo go mana kuom joka mantiere global north ka koso lony ma kama osibire global south ka mondo mi okonye jogi matiyo kod lony kata jogi maonge kod ng'eyo gik monego bed ni gitimo kinde gi ayud pachi wiye kata ayud mar daktari kata odhi nyime gi mar summit podi ma podi mbele ka acha kodi Michael ero kamano Cleophas iyudo ni thoth mwandu mang'eny bet ga global north koro technology mang'eny lony mang'eny nitie global north. In other words, gin gi more resources moloyo what they did. Nikech already gin gi dongruok. To wan e piny koni, wan gi chandruok, yani korka dongruok pod wan chien. To kendo needs wa beng'eny. To owinjore be ni watimo gik mang'eny mondo wayud dongruok. To siasa koro bet ni dongruok is kada tigi kaka nwawacho is it physics school dongruok is directly proportional to emissions kaki medo dongori e kaka piny nino medo golo yamo marachno nikech yamo marachni are from activities mag dongruok activities kaka sama biro ka idho mtoka moro mtokano ban fossil fuel ka mai petrol no golo yamo marachno to yamo marachno kaka jibet mang'eny matiyo gi such kind of facilities e kaka wamedo keto piny mondo mi obed maliet te kaka sida bende mar global warming ni medore kuonde te to kama igole no kata bed ni our emissions Kenya ka obet high to kumoro obet low gik ma watimo marach Kenya ka they affect kumabor climate change impacts mwaneno kawuono en nikech development mar global north from 1870 nyaka early 1950s ka gin negi timo a lot of industrial growth maki neno pichni mandalo no en iro madhi malo iro mode mochido to iro no emosechwako piny e ignige nikech iro no ema kelo ema affect ema trap heat from the sun kar mondo me obed reflected back to obed trapped within the atmosphere to confuse yamo kaka wacho cha koro yamo monjore be ni kelo koth dalawa dhi tero koth dala gi ng'ato kuma ogidware kodhno koth moko be dhi chwe nam kar bi chwenwa kama wadware mondo mi wapur iwacho ni koth makoro go nam omeda ng'we nam kata nigi pi itimo nono ka koth mago nam aya